Nyakora moga juang machiegni wantiere karka chenro mar mbako romo chakore sani kama wantiere kodika oganda jo Kenya mathoth golo paro arne wachak juma ni nyaka sema chopo chieng' tich abich pok awinjo pat joma tindo ni girange yo machal nade mago ojende mantiere godo kinyi makawuono ka mondo mi warangane chal mar piny Kenya e konde mopogore opogore. Mokwongo wadhi rango weche gi mag osuru kaachiel koda ka siasa mabende nitiere pacho ka nyaka sane dwaro mar medo kinde ang'eni juma mokalo nonego warom ka kod ojende gi to jalup jatend piny Kenya manyien ne chamo muma mano tok picho oko mar Rigathi Gachagua tiende nang'o kama wachopo e okinyi makawuono nyakora mogi jong'ang waranga ne siasa weche mag osuru kod gigo motenore kod ngima maga rowere arwakni machiegni bedo koda kanya ka giko nyika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango titudi kodwa embuye duto tema Ramogi TV Facebook achiel koda ka YouTube yudo wakata kumora achiel en Ramogi TV Kenya embuye mar YouTube kama itudi kodwa live Facebook video ntiere live mar Ramogi TV achiel ka achiel odiochiengni ma kawuono kibedo koda kanya ka giko wabedo kod ng'eyo ni chenro to dhi e yo machal nade an gi welo abich makuom gi bende osechopo kar kae ana mana mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gimos wa okinyi makawuono ka warango chal mar piny Kenya chak gi nyadendi Faith Ken mabende en jakedo ratiro mano mara ojende mabende en kodwa achiel kachiel e studio kar ka oyawre kendo machiegni Faith oyawre Cleophas ichio nade achio maber to in achio makare erokamano ahinya kuom luonga isho kendo mor biro kendo wuoyo gi oganda wa mag Joluo. An iluonga ni Faith Ken, an nyar Miuru. Miuru ni Migori County, Nyatike constituency. Kawuono koro ok adwa moso jo Miuru, adwa moso jo Karungu, mamwa dhi e liel thurgi. Koro jo Kodundo itate amoso u kotelnegi gi jakwarwa ma en Daniel Nyaoro. Erokamano kendo machiegni uru e TWAK. Erokamano ahinya Faith Ken. Kama chalo nyakora mogi jowanga ntiere kae koda Okeja Brian mabende en jatend Rowere ka National Reconstruction Alliance Party watu wako dokinyi makawuono yawre kendo machine Ramogi TV. Yawre ahinya Cleo. Ichio nade? Achio mafain. Nyinga Brian Okeja mana kaka nyamina wacho. Ambe ya Migori County actually Nyatike. North Kadem. Koro erokamano kum luongo wa e show makawuono mondo mi wasum pachwa kaka ojende ta more importantly walend wuo on behalf of ojende moko yudo kai koro daer mar moso jodala mayandiwa Okenge Thimblich Nyatuoro mano kuma dala ntiere. Yes. Erokamano ahinya ageni iromo kato koro Faith ong'eni bende en ge wari mawuok tike kamora achiel kar kae kama chalo nyakora mogi joan ka kod Davis bin Oluoch arwakni machiegni kar kae mano jakanyo mar ODM Youth League mabende wan godo okinyi makawuono chenro mar mbako romo. Davis yawre kendo machiegni oyawre Cleopas apa ni dholuo luongi ni Cleopas to Greek luongo ni Cleopatros. An iluonga ni Oluoch Davis aja Nyabondo Nyakach constituency kanye monyuola God Mesa Kisumu County shows mar Lake Victoria. Ana jakanyo mar ODM Youth League kuom higni 3 koro. An jandiko mar jo ODM Youth League. Mara ma jo ODM Youth League dwaro ndiko an mandiko negi. Go erokamano ne Ramogi TV kuom hosting wa kawuono kendo aneno ka wan gi panel maber. Aneno ka budho dhi bedo maber mondo wang'e ni chal mar Kenya kendo chal mar pinjewa. Jo Nyabondo, jo Nyakach, jo Kisumo, jo Nyanza, jo ODM, amoso jo Kenya duto. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya kama chaki godu jadek mosechopo kar kae ntie paro mano mara chik wacho ni mag chik omenda bill Samuel mochwal kanyo kod jatend migao mar omenda mano John Badi mondo mi ochwal kache od bura mondo mi onene ere kaka nyamed choko mag osuru mapacho ka ten migao mara omenda geno mar yudo omenda maromo bilion 178 depo ni en paro mar chik mano kwedi chai mamoko kuomgi isoye ka tin kaka rawera pachien mane kotene kod mana chako kodi Davis. Cleophas nikech aja ODM to ODM no wacho ni walon some of our experts to government to nikech be an rawera nadhi ndara
kendo nogoya gi tear gas gi water hoses to nwa reject finance bill. John Mbadi ji mang'eny wacho na chal kode paro thage ni jo Kenya ok dwa ni wakaw loan. Paro thage ni jo Kenya ok dwa ni wamedo osuru. Paro thage ni wadwa golo pesa kanye nikech jopuonj dwaro pesa, daktari dwaro pesa and all government officials. Koro penjo gol pesa kanye. Koro chando pache kaka rawera apingo tax mora mora minyalo medi. To kaka ang'iyo japim wach asomo ohala apenjo ni to kan dai be nane wuoche John Mbadi da timo nang'o. To John Mbadi wacho ni taxes modwa medogi ok in japiny. Mano gima John Mbadi wacho ni modwa medogi ok in japiny. Awinjo kako wuoyo owacho ni tax odwa na medo e wach social media, e wach entertainment. Owacho ni gigo kuma dier gima japiny timo pile ka pile to ok o affect. To pod wang'iye kinili an pod asome ahero somo mos. Ndalo moro jalup ker ndalo cha William Ruto nowacho ni en aslolana pod asomo wach taxes gi mos. Ni to debed ni en tax man wapingo cha emikelo ka emikele to as ODM to wawacho ni wadwa remain our identity wadhi pinge. Haya, mani chung mano mara ODM ka wakalo kuma mano jakanyo mar ODM Youth League. An kumi Okeja Brian. Yes. Paro ni mano mara kelo giwacho ni gin ang'wen mabende isoyo. Onya bedo ni an back door koso entie kama chanade nyaka sani ma isewinjo e iye ka. En okang' makare. Cleo ne wadhi e ng'anyo kane wakwedo wach mar medo tax ne jopiny. To king'iyo tax ma sani government dwa medo mane Mbadi support gin tax manineno ko wakwedo ka nikech one of the tax magimedo kanyo en mar gidwa keto tax e digital platforms. To sama wadhi e ng'anyo ne ok wadhi kata mana e ng'anyo mokwongo, ne wadhi e public participation mokwongo ma is our right under article 118 oyino mredhi public participation. Kane wadhi e public participation ne wakwedo wechego to gi taxes mamoko mane medo. To gima timore ka manyaka waketa yanga en niya, government tiyo gi backdoor, yani gitiyo gi dhot machien mondo mi gikel taxes gi. To koro gima dhirowa niya, ang'o miyo ne wadhi e ng'anyo to kwasedhi e ng'anyo to kendo government tiendo chak kelo ushuru gi. Mbadi na winjo ka wacho nyocha ni gigi ok gidhi affect jopiny ahinya e taxes magimedogo. To sani at the moment jo Kenya winjo matek sana, ngima ni malo, ushuru ni malo. Koro manyiso ni kichaki medo tax, any tax mora mimedo ne jo Kenya sani wan kaka ujende ok wanyalie. Koro wan kaka party samano chako ni kono jogo ni I'm the youth leader of National Reconstruction Alliance Party, ma is led by Senator Okiya Omtata. Wan wakwedo wach no kang mamalo. To kata kopogore gi party, an kaka kijana ne wadhi e ng'anyo ka wakwedo tax. Koro gimora mora ma tax michako medika ok wabiye. ODM wacho ni ne gikawo ni ok gin part of the government, ni ne gikawo experts mondo mi gitimre nade giketo government. Koro experts mane ODM oketo government ne giketo experts mondo omed tax koso. Koro wachno kaka kijana anakwede makendo wacho niya, ponono ni sirikal dhi mbele giketo ushuru go medo ushuru ne jopiny, wadhi chako dok e ndara kendo wadhi chako dok ng'anyo. Koro government obede koikore niya teka ni gimedo ushuru e tax regime masani to wadok e yo. Yes. Mane chal marwa nyakoro mo jwa ng'into paro ma intiere godo en mane kotenre kod chenro gi duto mabende wabedo kae ka wamedo luoni achiel kachiel mar mondo mi wakoni kama piny Kenya ochung'e. Iwacho ni weche thoth ahinya mosebedo kae katimore tamedo yudo paro kotenore koda chal mar wacho suru maida medi kai mede to kinde ma jopiny bende yuago pek mar ngima. En ang'o matimore kar kae? Winj pach Faith Ken mabende en jakin ratiro mano mar ojende Faith.
Erokamano ahinya Cleophas. I think jowetena osewuoyo about tax. An koro gima dawacho e wach mar medo tax. I think kaka jo Kenya wase lose trust gi government and wase develop negativity gi sirikal. Makoro gimora mora ma sirikal timo to ji kwedo. Specifically on the tax, an gima nyalo wacho niya oningo sani wako wach ne sirikal ka gimedo tax, to how sure are we that the money tunatoa is safe? Iwinjo. Koro tax, I think there is a clause coming back mar medo tax a sanitary towels. To mano is on the imports. To kaka aelewago, mondo I promote local production, nyaka I regulate imports. Iwinjo. Mondo wami oalo ma Kenya, joala ma Kenya, mondo botim gimoro, nyaka wa regulate madonjo oko. Okwanyal gero chichwa ma Kenya, kapod nitiere competition ma is cheaper maya oko. Iwinjo. Koro mano e gima na nyalo wacho ni transition e taxes gieki. Kech kineno kata sha gishi, transition e gima oningo sirikal oningo wake. Mondo kwa gi transit tok ni wan oko. Iwinjo. Nikech jino osechako golo tax, koro oningo dheseki wa budget, mondo ka gi transit, to gi transit e yoma piyo mondo kik jopiny dong chien. Ya, mane gima nyalo wache wach taxes. Erokamano ahinya. Nitie weche mathoth mapod ntiere kar kae. Kiwacho ni Ramogi moge jwang' nitie jogo maloso mwandu kawuok e pinje maoko. Onego bed ni imiyogi thuolo marom nade mar neno ni adier gin bende gidonjo e ohala ma pacho kae mondo gin bende gibedi e yo makare. Ako ni kana nigi welo, gimana mana donjo nigi wendo achiel momedore kar kada miye thuolo mar mondo mi gimoswa achiel kachiel mano kama entiere kar ka kodwa an ka kod Judith Oyo Torotich. Kuna Torotich to donjo kama chal nade antie kode ka achiel ma bende en ja kedo ne ratiro mano mar jogo manigi ng'ol kata PWD antiere kode ka achiel e studio. Judith oyawre kendo machiegni Moscow koth gi jam mantiere Nairobi kae machiegni. Erokamano. Yeah, kaki wacho an Judy Oyo Torotich, an ateteane jo mong'ol maluongo ni people with disability, and amor kuom biro kar kae niwach gik mathoth dhi mbele, but pok wang'iyo gik ma pok wang'iyo yo ma wanyalo make sure ni jok ma ng'ol bende bedo involved, bende jok mong'ol bende yudo opportunities Kenya kar kae niwach ka wang'iyo kaka piny dhi sani igison mondo wagol taxes, to ere kaka iwacho ni ng'ama ong'ol onego bed ni golo tax, to bende isendiko e constitution onego bed ni ok wagol tax. Koro kar kanyo bedo ma bit like ere kaka sirikal wacho mae lakini otimo the other thing. Yeah. Erokamano ahinya. Mano ka dhi mbele kanyo nitiere paro mano mara maneno ni oganda osudo nyime yo makare. Nitie weche gi mag osuru ma bende osebedo kaka walose kinde machoka ne pok idonjo kar ka. Gidhi bedo gi thuolo machal nade nikech nitie paro mar kelo paro mag chik mano kwedi kinde mokalo dweche mosekadho chien kamano kelo ng'anyo kendo tho kendo lal mag ngima mathoth ne oganda jo Kenya kar ka. In gi paro machal nade? Mokwongo nitie moro kama wacho ni nitiere iwacho ni fully built electric motorcycle mano dhi bedo kar ka, dhi bedo kacha kod custom value mare idhi bedo kacha kijuogo atamalo 3. Mano machiel kuom gigo madhi bedo ka iduoko kod mwandu mamoko mantiere madhi bedo ka ijuoge weche gi mag osuru manyien meda duokgi. In gi paro magewi? Kenya kar kae ka sirikal poko bedo tin mondo ng'iso kaka otiyo gi budget ne. And sirikal kendo chako ng'isowa ni odwa keto usuru. Keto usuru ok rach, lakini ere kaka itiyo gi usuru ni. Kata usuru mineni tiyo godo ni, ere kaka okonyo jo oganda wa. Newach ing'isa mondo agol usuru. Tich matin matiyo godo ni. Lakini onge increment mar pesa na every end month, mar salary na every end month. Koro at the end of the day yudo ni government kaw mang'eny moloyo gimiyudo. Koro itiyo ne sirikal. Koro yudo ni pesa ni idhi gol na usuru electric bike mara matiyo godo ni. Pesa matin ma yudo ni asechulo sirikal. Pesa matin ma dhi tiyo godo ni poda dhi chulo sirikal ka dhi nyiewo any product ma dhi nyiewo e supermarket. Koro yudo ni usuru ni ikawe
government o concentrate ahinya kuom kawo usuru moloyo kuom develop country wa. Koro iyudo ni wadhi bochopo e point mar ni watiyo lakini onge development mora mora madhi bedo. Koro the rate mar poverty mar joma onge nyalruok dhi bedo maduong' moheo the gap in between bobedo maduong'. Nwach bobedo ni nitie jok ma nyalore to jok mok nyalre bobedo mang'eny moheo jok ma at least the high class level. Koro government paro mar medo ushuru ber, lakini implementation mar tiyo gi ushuru ni rach. Yeah, koro mane the first thing monego bed ni government ng'iyo. Ong'ere moro okonego wasebedo kwa golo ushuru. Dak government ong'ini pesa ni mosebedo kwa tiyo godo ni ere kaka watiyo kode. King'iyo ndalo Kibaki ting'i sani. Wagolo ushuru moyo kata ndalo ma Kibaki chandacha. Lakini pod waholo atamalo maduong' moyo kaka ne waholo back then. Erokamano ahinya. Paro mathoth ma pod donjo kar kae. Davis, sirkal wendo seto gi thuolo makare mano mar kono oganda ni usuru ni idware, to usuru ni onego bed ni ichiwe kata ikawe kuomi e yo machalo kama. Jatend piny Kenya mana higani nowacho kanyo ni kama oserem en communication mare, kaka ichwalo weche gi ne jopiny. Nyaka sani woni obere koso obedo e yo mopogore. Mano kan kuom Davis. Cleophas, aparo ni sirikal ndiko joma ikgi ng'eny e sirikal. Mano e State House, mano e ministries, mano e bunge. To king'iyo kata mana ng'anyo mang'eny sani timore social media kokikele ground. Sirikal onego ndik joma tindo mang'eny manyalo run communication mar sirikal. Nyaka sani communication mar sirikal pod en very poor. Nikech nyaka sani kata mana wach mar Adani pok wang'eyo ni eto details mag Adani gin mage. Sirikal pok ogole lela. Kata mana tax magidwa medogi en mana mbaka migoyo mana e back seat. Pok ginyiso wani mae e tax mwamedo to amede kama. To communication no ochopo ne japiny nang'o e dho mayot ma japiny nyalo winjo. Communication no ochopo ne nyathi school nang'o ma student ma e dho ma student nyalo winjo. Kopogore gi dhok to tools mage ma japiny man dala Nyakach nyalo winjo. Tools mage ma japiny man Sori nyalo winjo. Tools mage mag japiny man Garissa nyalo winjo. Ten dho mane mayot. To tools sani ng'eny. Nitiere WhatsApp, nitiere Twitter, nitiere mainstream media. Sirikal pok otimo maber. Ok anyal wuondi. Nikech wach mar medo usuru ni. Kok wawinje kata mana ir CS kende. Ok wane any other communication makelo gino ma kelnwa go malong'o. In kuom ranyisi ni mani winje kanye. Na winje mainstream media. Mano mare no lala kanyo akang walose kendo mondo mi oduogi wang'eni jowa temo kanyo kanyal mondo mi yo sauti ka owuok kokier kama to dhi kendo mondo mi oduogi en mana lose kachiel mana kama chope kar kanyo gima ne Davis medo leronwa. Okeja Brian awinja ne paro kawuok kuomi kar ka sirkal osetimo tudruok makare kata loso ewi chenro gi kaka dwaro kaka ne jatend piny osingo. Gima timore niya onge gima sirkal nego manyalo wacho. Ka Ruto wacho niya ni shida mosebedo en ni osebedo ka ji okonye jogene motiyogo jo cabinet secretaries, maybe principal secretaries, okosebedo ka konye kono jopiny gik magitimo. To kora penji niya ka onge gimutimo jotelo go gidhi yudo ang'o magikono jopiny. Gima timore gi sirikal mar Ruto en niya en corruption. Kata sani ka giwacho weche tax mana kaka nyaminwa wacho kania ang'o ma gisetimo ne jopiny mokwongo kata kapok gimedo tax. Ang'o ma gisetimo ne jopiny gi tax ma gisebedo ka gi collect. Mokwongo monyalo wacho ni yawa sirikal duto ni etiyo kata ka gidwa medo tax machielo to
to wanyalo miyo gi benefit of doubt mondo gitim gidhi mbele mondo wamigi ushuru. Nikech ing'eni collecting ushuru ok rach, but ki collect ushuru ir joma onge go kata jok ma you are overtaxing, jok man go matin kabisa, matin ma gin go kende michaki timori nade, ichaki keto ing'ado kendo. Ngimo sebedo matek, jonyuol ok nyalo tero nyithindo school, chiemo yudo tek, dhi osiptal tek, tichaki medo. Koro manyiso niya, idwaro ni ji otho kata ni idwaro ni ji survive, idwaro ni ji otho. Koro onge gima sirikal nyalo wacho niya, ni Ruto wacho ni communication mosebedo problem. The reality en niya, there's nothing good to be communicated. Onge gima jok makonye telogo nyalo konye mondo mi okon oganda piny magisetimo ne ji. Nikech gima timore ka ni jogi kwalo, mane gima timore sirikal ni en kuo throughout. Because kada king'iyo the reports mag Auditor General, it tells you we are losing close to 700 billion per year. Mano eweche mag kuo. To education system from the expert says we need around 900 billion to run a total free education system in Kenya. To bikara kwa wache ni a total free education system kwa wache ni is free wange it has been taxed. Gima wache ni okwadwa no tax wadiriyo. Koro onge ngik ni mage communication mano kanyal I can't buy that idea. The thing there's nothing good to be communicated to the people. Yes. Rokamana enya Davis Moscow mano timori tiate ka point manje ko kapoka jopacha Faith Ken ni penja ni na winjo information kanye tawacho ni na winje ka ngane bedo interviewed John Mbadi to John Mbadi bedo interviewed gi kizungu ngat mandala average percentage mar jomodhi school e Kenya ka I think 30% mano jomoti ko high school to modhi university manyalo elewa ni ma kipengele mane to 10 mugi kapa ni 7% mar jomoti ko university Kenya ka koro ka CS John Mbadi wewe kizungu to jadala ok nyalo winjo ngamani jadala ok nyalo winjo ngamani Garissa ok nyalo winjo nyathi university mani social media mok ne news ok nyalo winjo. Koro government communication to poko bedo maber. I disagree go keja kamoro ni we don't need the communication kata ni communication onge manyalo communicate. Let them communicate gimanitie no mondo wade deduce mondo ka ng'anyo to wange gimo ng'anyo fo. Nino ng'anyo mang'eny be samoro en communication at least gi communicate no mera adani ni en kambi machal kama to deal ni mae kama to bed broken down in social media, bed broken down gi dholuo, bed broken down gi dho Kikuyu, mondo kwa dhi ng'anyo to ang'eyo gimo ng'anyo ne. To sama communication rach, kata gima rach no bed communicated, kata gima ber ok bed communicated, kata gima is neutral ok bed communicated. Koro gima bedo overpower our media kata our communication and rumors on social media, rumors kamora mora kumwago e wuoche rangi e kinyozi e boda koro wang'anyo to wakeg mwang'anyo ne. Koro aparo ni communication to should be bettered to mana ka sirikal osoyo jomatindo e communication gisoyo jomatindo maran their social media accounts gimi jomatindo tich. Tuolo malitije kama gintiere karka edame do gimoro kapoko winjo winjo ko otuomo nyinga to owachi no disagree koda. Actually okawachi niya niki communication bedi awacho niya insani kwa tiyo kodi to gik marach lele matimore what am I to communicate sani koro government gidwa communicate corruption gidwa communicate miriambo maruto Ruto riambo pile odwaro joma konye tich gi okonye communicate miriambo. Koro mane mawacha wacho ni communication is good but currently onge gima ber ma jopiny maginyalo kono jopiny. Koro Ruto we wundo wani ni communication is the problem. Yes. Rokamana enya Faith Ken gino menya media ka weche mag tudruok Cleophas kata doto mo umatin vijende waero complain waneno shida kumora mora to be wa come up gi solutions iwinjo and always gini ok dhi maber gini ok dhi marach gini ok dhi iwinjo gini dhi marach sometimes obedo rupiny wa come up with solutions iwinjo wa come up with solutions manyalo konyo kaka vijende to manyalo konyo piny wa bende information nitie asebedo ka follow kata last week ne ungi interviews about the state of the nation. I think usebedo kutime weekly tigo weche gite gi dholuo
asebedo ka follow nyaka inoro, and it's there, iwinjo. Koro information nitie. En manania, mana wacho ni wase develop negative mindset mar serikal, magimora mora mokel elela, waparo manani mano ben managi marach, iwinjo. Koro kwa nyalo weyo complain, mondo wachak paro wambe solutions, iwinjo. Wachak paro solutions. Adwa duoki chien, e wach mar new funding model, iwinjo. Kano kele, ji nogoe, even without understanding the aspect. Talking here, even kata help, can be introduced, no ping. To help, the difference in manania, no favor orphans. Talking here, dalantie sometimes even orphans, mani maber masamorono yudo sponsors, but ontiere students mapuwa moingo orphans. Koro makosa mane sirikal otimo a new funding model and data collection, iwinjo. Emuyudo ka nyathi jadhier niketo e band 4 to nyathi at least nigi gimoro ikete band 1. Kane ginyalo manyo the actual data, gior ji ground okaw data mondo wa implement go, iwinjo. Koro kuwa keto pachwa ni ok wadwa listen to gimoro amora, to wabro neno mana maricho, iwinjo. Taxes mwawuoyo kawuono ni eki. Gimomiyo imedo taxes, the country must run, iwinjo. To wall ung'eyo economic situation ma wan godo. Gima uwacho no kata na yiego niya, oningo bekelno elela kaka taxes watiyo. Oningo wange ni ginia chule, to mana chulo ma last time no dhikanyi, iwinjo. But shida en niya transition bend. Kata sani kadang Ruto tieko tamne, ng'ama chielo manka gige Ruto dhi lorore te, iwinjo. Ok dhi kelnoge ni mae ne en makosa ng'ani. Wadhi chako kendo manyien, to wadhi carry blames forward to ng'ama nyien, iwinjo. Koro, government must run, iwinjo. To waunge pesa. The economy is bad. So, gimana nyalo kwayo the government en manania, kaka iketo wa elela e samidwa kao taxes, e kaka beketo elela e sama spend taxes wa, iwinjo. Mondo mamwaka ni dala kotange nango, na golo 2% moro. 2% nani, be subtala dhi yude, iwinjo. 2% nani, be gini dhi yude. Mabiro nyaka county allocations. Ku allocate money to counties. Pesa wani konyo wanade, iwinjo. The bursaries, the 40% money go to education. Why do we still have students mock this school? Nikech school fees, so we have 40% money go the bursaries. Nyatika constituency kaka wangi 7 wards. A 7 wards talking yogi 40% mar constituency fund cha morning go the school fees onge nyathi morning go bednia ok the school. Koro kaka iketo wa ilela esa taxes mane gima koro sirikal oningo loki keto elele kaka be gi spend, iwinjo. To mondo kik gi spare in terms of corruption, kech blames gite dhi malo ne rais, iwinjo. Ma cabinet ni magi joge motiyo godo. If someone is corrupt, drop them, iwinjo. And then one give vijende be mong'eyo tich maler madwaro be mana chances go, but komigi thuolo mondo gitim maber. Koro wabedru jok mabe paro solutions. Ok seche ten mana ni gini ok dhi maber. We criticize, but we also come up with solutions that can help push the agenda that we want. Solutions gigolo kanye. Ojende orom kumoro kendgi to gitwagi to bende nyakawo paro magigolo kacha ma serious kaka mag jotelo osebedo kara. Kan nikech rombe gito osebedo kinde mathoth. Kata in ibedo gi space mari e mbui mar X. To koko kata wach miwacho e mbui go kitieko nitie ng'ama kawogi. Nitie joma ndiko minutes materogi kumoro kata State House kata apis moro amora ma sirkal. Misewinjo mana mapiyo kata winj pat Judith. Gigi kao. Emomiyo kinde no president ne timo town hall meetings mondo kao patch ji, iwinjo. To kata sani kineno the transition from the former and the new deputy president, vijende okuwuoyo. It's because of the convincing. Marais nyisogene, this is the plan, this is the information, and can you just give us time mondo wa pass very well, iwinjo. Kae mano kuwinjo malongo to kae kako ningo bedi. Koro rais ose listen to vijende, ose winjo patch vijende, iwinjo. Koro vijende kwa nyalo bedo patient matini mondo gikmwan godote. Example is unemployment. The Ministry of Youth and Affairs welcome creators and innovators, iwinjo. You have the ideas, kuna platforms to share them. But because we have the idea, but one gi negative mind niya, pachani, okde duare kama. Ido kakoro, wale nkodigi.
Erokamano Faith. Ang'eni okeja brani gi paro upogore angi mak mana paro no gi kanyo wacho ni nyamino ok dhi scot free gi weche mowacho ka nyaka ng'idwoke kamitie. Judith, oganda loso to wacho ni sirkal tudre yo makare kod jopiny kotenore kod chenro ma gintiere godo kata gima gidwaro mondo mi gikon jopiny kaka ojende wacho ni platform selos mopogore opogore kata bende kuonde mirome kod joma tindo ubet piny tu loso bentie geno moro amora mwacho ga rombe gi chopo ne sirkal to sirkal bende nyalo kawo kang' madwarore mondo mi gik modwaro chop kare. An mokwongo gima nyalo wacho ni ojende kata wa complain to wan gi solution wa kata wawachi to solution wa dhi it modin matene niya ka sirkal oseketo piny ni mae gimodwa timo kata wayuag mwaketo wi bunde wa piny sirkal dhi timo gimodwaro mondo timno. Ka platform oseket mar ojende monego bed ni gidhi ojende adi mong'eyo ni platform go gin available niwach kata an nga e karka sani ang'e ni nitiere youth ministry mar youth affairs to ere kaka nyalo chope ministry mar youth affairs ere information moseket kata public mang'isa tini kan gi mich makama anyalo chope office ni tinyalo winja most of the time asedhi nyaka former ministry mano ne Ababu na Mwamba mo wabedo gi meeting mo ndik nyaka minutes norumo gi go picha kori neno the next kendo kwa biro no wan gi ali no wachana an alumni mar MWF to murko menero biro mungiso omiyo wa lecture kaka wan kar mondo wasomi to wan mane Twitter ineno to koro wan bende ere matin moyie somo ni bang' mano kosengiso wa rach ma watimo ere opportunity mosemiyowa mondo mi watimang'o wacho mondo mi wa develop skill marwa. The only problem ma wantiere godo en niya ok wayud information mwadwaro koro kata government oketo kama wanyalo dhi mondo giwinj duondwa meetings gi wadhi ORPP keto margi CMD keto margi mane wantiere godo kar ka mar impeachment ji notamre kufa dereva kufa makanga mano pod ne gidhi adhi mbele magitimo gima ne gidwaro koro gima nyalo wacho ni wan mana gi gigni abich patam kisewilo sirikandi dhichuno ni mondo ichako kendo afresh kichako afresh mano wadong igni ariyo go ka igni ariyo onge gimosetim igni ariyo modong ire ang'o ma idhi tim. Now the only problem enia wadwaro system mar iluongo ni loyalty kori neno loyalty mineno ni en loyalty with no question. Youths nigi question modhuro to youths manigi question modhuro kata waket question wa ex ma president obi mondo owinji to botimo gik mineno wawachogi no wacho ni obed kata increment mar youth mondo obed employed youth adi mineno cabinet CS manane oyier bentiere youth bentiere youth kero kineno kata kineno ka ero watie gi yudhe ne gachati ni nitiere equality to equality ni mabende inclusion mabedo ni be nitiere kata ng'among'ol Siasa onge kata di kineno kata system mar puonj ma mineno wasani ingeni no miwa opportunity mar dhi e school no millennials gi Gen Z sani ngeni alphas ok dhi yudo opportunity no matene niya there was a bit of an increment mar jok manodhi e school to kata kan watieke class 12 to joma notieke kata e class 8 but at least ne gidhi maging'eyo somo gi ndiko koro sani kan nitiere school fee midhi chulo to ng'ato onge kata pesa help bendo sebedo help iwile kone gi kocha matene ni nitie jok ma yudo school fee to nitie samoro mo idhi mok yud school fee matene ni nitie jok ma pod dhi drop out koro there's an increment mar no onge dhi school there's an increment mar a bigger percentage mar jok mong'ol ok yud opportunity bende mar dhi school ineno koro bende ok yudo opportunity mar dhi school ni 5% monego bed ni jomong'ol imiyo e kila ministry e kila organization mano bende onge. Or at the end of the day, youth owe, kasi bed ni in youth to bende ingol, to in bende ngamamiyo, koro in chalni serekali will kodi choth. Matani ni onge serikali onego bed ni dog piny.
to ong'ini ere strategies monego bed ni waloso at the end of the day newach jogi te chulo tax to jok mineno chulo tax gi ka ok giyud additional salary ere ka jogi dhi sustain lives gi. Yeah. Arukamana inya Judith. Okeja Brian. Yes. Ndigi mida medo ma faith owacho kato kapo kagi mede imule karka koten rekoda osuru gigi mineno ka osuru timo. Biro no kagi gitimo radiere ngima wa. Mibedo ka kiwacho ni chulo osuru ngadi osuru to ya thonge hospital. Dara ko los manyateri sikul kwada die chiro. Kum gik mathoth mantiere karka. En achiel kum gigo ma sirkal onego bed ni medo loso. Wachak ka agunyore paro gi nyamino. Kowacho ni owacho ni owinjo ni kaka ojende wan owinjo ni okwago koka ahinya we also think of solutions ni kata owinjo ni wamiyo government wabed patient matin. Owinjo ni ong'ere maber kabisa ni ok wanya bedo patient gi government mano wacho ni ka giketa muma piny ni to gimolokore. Ok wanya bedo patient gi government maka wawuok oko mondo mi wawach weche maricho matimore government to gimakowa gigoyowa ginegowa. Ok wanya bedo patient gi government ma osekawo health sector moketo ma health sector is stuck onge gima dhi mbele health sector. Ok wanya bedo patient gi government mokawo education system ma education ma miyo gaji the hope of having a better life to kawo education system obedo very expensive ma nyithindo ok nya dhi e school jonyuol bende ok nya timore ok nya chulo school fees. One youths one gi solution mana ka nyaminwa wacho no mokwongo kan wayiero government nok wayiero government ni ujube ni waromo gi government seche wabiro romo gi government no wayiero government mondo government olos piny mondo bed ni ngima obed no maber no wayiero government mondo timwa development no wayiero government mondo miwa pi no wayiero government mondo bed ni wanyalo yudo yath hospital no wayiero government mondo seche te wabedo koromo gi government to but even in the seche mose wasebedo kaka jo youth town halls kata magi wacho ni ruto wuothe town halls kata public participation mwasebedo kwa timo gigo rum mana gi kanyo gimora mora mo wasebedo kwa wacho gimora mora kane ochakore kata gi finance bill ma 2020 kata mana ma 2023 de jo piny notamore jo youth no dhi public participation mo wacho ni weri gi wachno finance bill ma 2024 no wacho no kwadwa aya sani wach mar kufa dereva kufa makanga no wacho ni kufa dereva kufa makanga jiten onge there's no difference between them negitamore koro all the instances my youth also you opportunity the spaces ka finance ne man watamore mwadhi e ng'anyo to gichak giduge through back door so it means the government does not listen ok giwinj gima gin joma tok gi tek so long as nigino is benefiting their interest then they proceed kata youth wacho gik moko aya koro ka duge penjo mi penjo ni to gik ma kaluore gi ushuru ma government osebedo ka choko to be jo piny feel kata giwinjo ka be ushuru gi be chenjo ngima gi kata timo gik monjo be ni timo onge gik mosebedo ka timore kai the country is stuck economy ni malo development projects are stuck iwinjo education system is very high people are dropping out from schools donge ji nindo kech koro ere gima government nyalo kono wania ni ushuru magisebedo ka gichoko ni konyo ngima jopiny ushuru mosebedo kochoki en ushuru jogo osebedo ka kwalo makata sami neno gikelo jo giwacho ni gikelo experts jo makoro gikaw jo ODM gikelo kaka experts gidhiro ne mana jo ODM shida gi nge ka sanie ka mbadie mane opingo ushuru to koro kawuono mbadie ma support ushuru koro manyiso ni gikaw giketo gi mtego koro japiny masani sandore kabisa nagolo example kumoro niya sani kidhi kata mana e miecho wakidhi dala kwa dhi eliel king'iyo jikani eliel king'iyo wakawane eliel to ipenjo research moko niya ni to joma ni eliel gi gine magi ywago maiti koso maiti ma ywago gi nikech king'iyo suche oner kech chamo ji ngima tek kabisa ji onge pesa to my government mano wacho ni pesa mfukoni koro nitie tuta mang'eny e government ne kabisa to government ni they are only interested in their interests kende
onge gimachielo gin so long as ni gin sawa jopiny owinjo ni bedo sawa. Erokamano Kaja Branya koro moja gin sangwen aduogo kae koda mathoth koteno nyaka ote ma umedornwa kar ka gotere kod gimolose Rowere Osuru kaachiel koda ka Siasa mantiere kar kae pod nigi wenda ka adek wakaw ywe masa 4 ka wakaw ywe kendo waduogo kod mathoth kik idhi mabor. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama up na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nikech an ang'eyo nyakono maber ahinya. Nikech en ok oyie gidonje dalani, to bende en ok orwako anyuola wani kata matin kaka mare. Waya, kikibed gi buok. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111
Luw chenroni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'en mor marani pod ikete kar ka e chenro mar mbako romo. Nwasuni ka duogo koda paro kuom joneno kachiel koda ka jogo mabende osebedo ka ornwa ote. Yiena mondo mi akale ote gi achiel kachiel sani kanya yudo ote mago mag Facebook kod mago mag SMS line omena 3:6 kaeto bang'e ang' wayud thuolo mar duogo. Wach mano Ruth Nyathi Ochieng' owacho ni wach osuru to pek pacho ka, to koro kama kama gidwa kethogo zaidi to en donjo e mbui ma kama rowere yudo wacho ni mae e kama rowere yudo daily bread nikech tije sani nok. Kanyo to akwayo gi muolo mondo sirkal ombeke tol. Odhi mbele kowacho ni janeno moro kanyo awinjo ni gidwa dok e ndara. Penjo en ni gidwa dok gi ng'a? Ma penjo mi penjo Davis. Kai mari kod okeja ang' owinjore kachiel. Yo mar rowere wito ga ngimagi en sach ng'anyo. Andaka support wachno. Odhi mbele kowacho ni nyaka sani nitiere yawo mapok olal manolal e ndalo ng'anyo to pok oyudi. Rowere to kata tok ng'anyo rowere oyudo lemo mage e sirkal koso gikedo ne jok moko. Wach machal gi mane Judith wacho kar ka. Odhi mbele kowacho ni rowere owere gi weche mag ng'anyo kabisa. Oyiere gi wach Faith Ken. Wacho ni gin future leaders. Ok adwa neno ka rawera owito ngimane e yor ng'anyo. Aluwa TWAK umoja inako. Ruth Nyathi Ochieng' omako ote ute. Gimulo ose ute omako. Ang' uduogo ka gi wach ma ang' uduoko kanyo. Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni Cleophas kwer nyithi luo ni dok e ndara isn't the only solution. Watemuru engage government with the decorum ma sirkal ma yawuotwa ema omako big stakes. Kik wamigi stress ahinya. Otherwise, government onego expand their revenue collection, could create employment, giketo good environment for local entrepreneurs. Wacho ni ma dhi konyo moloyo imposing punitive taxes. Mano e sober debate. Wacho ni ok dhi kedo gi polisi ndara. Yani Injinia Lazaro Kanyambok mano makariyo bangi jama uje Kanyada East erokamano ahinya. Ote mogik mano mawuok kuom George Ondulo wacho ni osuru ma Kenya kae hinyo jopiny kendo kata gik magitiyo bende okwane kata kwan mochok donjo mane e ofuke jomung'eye. Mane otene kama intiere karka. Ote mokwongo manoro kar kanyo koda Ruth Nyathi Ochieng' ochako kodi Okeja Brian an kuomi. Arwako penjo no kabisa. Openjo ni to joma ng'ama wacho ni gidwa dhi e ng'anyo no. Gidwa dhi e ng'anyo gi ng'a. Nikech e ng'anyo sama ji dhi e ng'anyo ji osebedo ka hinyore. Wacho ni jowuot luo osebedo kinego. Mokwongo adwa nanyise niya wabiro dok e ng'anyo gi joma ikore dok e ng'anyo. Ng'anyo is a right and a freedom of anybody who feels ni owinjo bed nodhi e ng'anyo. Oyienwa gi article 37 of the constitution mondo mi wadhi e ng'anyo mondo mi wawach pachwa. Ng'anyo is one of the mechanisms or one of the solutions ma kelo ber. Sama kata ne owit finance bill ma 2024 kocha no wite nikech ng'anyo man wadhi ge ng'anyo. Sama ne
sama koro ne cabinet secretaries ogol nogol cabinet secretaries nikech ne wadhi e ng'anyo. Koro ng'anyo is a tool momiwa kaka jopiny ni watiyogo sama government suppresswa, sama government inyowacha, to ng'anyo is a tool watimore nade ma watiyogo mondo mi wa agitate for our rights. Wari mar Ruth edhi chieng' ne udhi kanyo to Rowere wito ngimagi obila, to bende ok konu kama jogi odhi nyaka sani winjo kanyo kwan jogo manolal kuomgi auchiel osedo ko wito ngimagi, 20 gi wiye pok ong'e kama nitiere, moko bende oyud to yudi ka ohinygi kata ka gituo. En gima lit kabisa ka rowere owuok dhi e ng'anyo tinegogi. Onge ng'ama wuok ode ni mondo mi otimre ni ohero ni mondo dhi e ng'anyo. Ji dhi e ng'anyo kaluwore gi ngima mosebedo matek to gi kaka government tiyo kodgi marach, tiyo gojende marach. Koro sama ojende wuok odhi e ng'anyo, en gima lit ka a constitution wacho niya ni we have a national police service. To gima timore ni we have a national police force. Koro en duty, it is the duty mar the state kata mar the police mowinjo benia sama wadhi e ng'anyo to gi protectwa. However, bedo niya ni moko kuomwa osenegi e ng'anyo, kata moko kuomwa osebedo kisando, moko kuomwa osebedo kimako, ok en gima dhi miwa mondo mi wawe golo pachwa wuok kwa chung gi chir mondo mi watim ang'o, wa defend the constitution. Article 3 of the constitution wacho niya owinjo bed ni jo Kenya te uphold, respect and defend the constitution. Koro mano e gima watimo, it is a civic duty. Koro kwaweyo niya ni koro waweyo ni koro ingech ji tho, koro wawe dhi e ng'anyo, tiende watemo wacho niya seche te ma gimoro timore marach e Kenya, sama government dhi kodwa marach, to owinjo bed ni wabedo abeda piny nikech idhi negwa. No, that cannot happen. Yes. Koro kanye mwa koro wabiro dwaro niya the judiciary now to come in, IPOA to come in to ensure ni sama wadhi e ng'anyo, nikech wadhi e ng'anyo mondo mi wakony piny, koro gi protect wa. Koro mano is not going to deter us from continuing with the ng'anyo kata agitation. Erokamano ahinya. Davis Oluoch kotenore kod twak mabende wantie kod ote mabende osedo kar kacha. Jopiny wero wacho ni ero oganda luo were kod gini madhi e ndara. Moko wacho ni oyo ni kik wuond oganda ni mane yo monego bed ni nitiere. Nitie yo machielo. Ni wan gi stake. First penjo ni tek nikech an Gen Z, I'm a senior Gen Z. I don't look Gen Z but I'm Gen Z. To kendo an ja ODM. To samoro ane conundrum, kizungu luongo kamano. En dilemma. Gimomiyo samoro kadaga pingo sirikal mar Dr. William Ruto. Gimomiyo samoro kadwa pinge. En ji about 7 million nogone kura. Iwinjo. Tipenjori niya, ODM as a party, anangisina jandiko e Law Youth League. To mondi ndiki, yakibed jasomo. ODM as a party is not a radical party. Hapa ni mar goke jani hapa ni radical. One a center left party. One a liberal party. Mangisoni, you must uphold the constitution. The constitution wacho ni the people are sovereign. To the people ginoko ne Ruto kura. Tipenjori ni okay. Mangisoni Ruto ni a president. Mano nyaka bed kanyo. To ng'ama ne gone Ruto kura nen ng'a. Asti penjori ni ya. Ka somo manifesto mar ODM 208. Ta somo ma 2012. To Raila no promise ji gimoko 208. Emi ata ero Raila. To 2012 e manifesto ne okongo ndiko track record gima ne o promise 208. Gima o achieve 2012. Gima o achieve. Gimomiyo no achieve. Gima no ndiko 208. Talking yo Ruto manifesto mare mar 2022 to beda sirikal 2012 nyaka 2022 oonge track record monyiso ni mae egima adhi miyo mae egima na promise 2012 mae egima se manage mar timo mae egima wade timo ng'ama ne gone Ruto kura nen ng'a mano penjo mokwongo kech wan wadhi kamora mora wapingo jogi penjo mi penja mar ndara oketa kama tek nikech asomo buge mar Malcolm X, mag Mandela, mag Raila Odinga, mag Jaramogi Oginga Odinga. Jogi kane gitindo, they realized ni negin duty mar fight for their nation and their continent. To negitimo kamano. Sani watindo, apenjori danga bed kang'iyo ka gimoro dhi marach taling. Tichaki penjori ni ya, king'iyo mbele, nitire ng'at mawacho ni begin with the end in mind, chak giko. Ing'iyo mbele 30 years mabiro, kata 40. Tipende ka koro nyithinda obiro bedo kamoro. To no us airport kana ngima
to nan nyalo biro Ramogi ma wuo gi Cleophas to no use airport kaneno nyithindo ne penja ni to ni timang'o chieng' no Faith kana follow ga spaces mage to en beto no duok nyithinde ni atu na loso kata spaces moko wa discuss Cleophas ni duok nyithindi ni hawa atu nane Ramogi natemo imiza jog natemo peji gimo okidwano use de okidwano use airport to keja bende duok no atu wadhi e ndara to atu Davis Oluoch na wach ni ODM no wacho ni kik wadhi e ndara to ODM to pod ok dwar pod ok wacho ni adani ber in fact ODM na winjo baba chieng' no ji nok dwa mana winje baba no wacho ni adani en osedhi projects mag adani moneno kama gima adani otimo to baba wacho ni deals gi bed transparent in fact joma okosonwa gin joma noor India mondo los deals gi there's no transparency iwinjo aya ndara Cleophas baba noko wacho ni adani ler no wacho ni adani ber iwinjo PPP o agree godo to kata na agree gi PPP kech ko wacho ni okoda medo taxes to okoda olo loans Cleophas ki wacho ni nyalo geronwa gimoro to gernwa wanyalo donje deal gimarache gini is the deal iwinjo wach no gimarache gini is the deal ni okinyalo uso airport for 30 years tikao 18% shares milele mano is the mano gimarach to gimarach matimore ka en joma nodhi loso deal ni okwanyal wacho na Dani rach ka okwang'e Dani but that deal no mane gimarach aya wach ndara kama kura disagree go keja en achiel kende no keja kapok itero wa ndara ni wadhi tho there are very many avenues mag timo demonstrations nire nyaka boycott dalo moko no boycott Safaricom ka nyalo wacho ni bwana wa boycott turu gini iwinjo nikech gini konyo sirikal timo gini inyalo nitiere stay at homes inyalo wacho ni omera joma tie sirikal te kikudhi e tich mano is an avenue koro kapok wadhi e ndara mar gokokoni apani warisata ne mindset wa okejadwa ni som buge joma nego demonstration ka Mandela gini kane pok odhi e guerrilla warfare ukonto wesizwe ne gitimo boycotts matin gitimo stay at homes matin Martin Luther King gini ne kane ong'is gi ni jo black people ok nyal idho gari machal kama to negi boycott those geche koro kapok wadhi e ndara to nyaka watim magi to Cleophas in totality ok nyal disagree ni ndara to rach mano ng'ambuse puonja Raila Odinga en jandara to ka gimoro rach marach to ndara to nyaka wadhiye ber ndo winjo kanyo kaka Davis owache achiel kachiel wacho ni en mana mar neno ni chenro gi duto bire yo machal nade Faith Ken winjo kanyo wacha niero oganda chom kure imbo oluongi e chenro go duto Cleophas an wach ndara sani ndara is not the solution kendo the constitution provides for a peaceful demonstration mwadhi kacha gi placards tiwero wendeu tutieko wach that is sending a message iwinjo to kidhi uchako ketho gige ji uketho wand ji iwinjo uketho gik moko mano ok maandamano mano koro kuo mano maundu mano gik maricho go iwinjo demonstration oyieni because ng'ama ni dala ko chacha ko nyal gone Ruto sim to nyis Ruto ni mae gima dwaro iwinjo lakini onyalo wuok e ndara to ang media scout to wacho ni jogin ne gin dissatisfied gi gima ne dhi mbele ka giwuok e ndara gi kwedo gini but peaceful ne vijende gima notimore e wach ndara cha nuwadhi e ndara lakini nukia no push agenda jomoko iwinjo unun kono gishite mag finance bill ungishida mag unemployment ungishite moko to you're fighting so hard lakini ji o invade your maandamano makoro kete war zone iwinjo mano koro is against the constitution because the country must run to kunyal bedo piny ng'ato gero wande tiketho if you could see even jok manigi wala Moi Avenue to Mboya Street Luthulu Avenue jogo kata social media negi yuak because in ot to you not sure ni oandi be they survive on Thursday night na bedo town nyakagoti yeno to arenji kanyo mach no moko all that street jogo niliangalia shops monodogo yao gin mana shops ariyo
out of almost 15 shops. Meaning ji apaga dek no dhi dala nikech ohandgi nowang'e maandamano. Iwinjo. To ma ohand ng'ato ma samoro chako gero, chakre odonji Nairobi. Tiduogi kethe gi odiochieng' achiel. Koro peaceful demonstration oyieni. But do it peacefully. To ketho gige ji ok oyieni. To kaka mana osewacho, you can say one gi social media. Iwinjo. You can use those avenues to express yourself. Iwinjo. Inyalo wacho gimok dhi marach. To maandamano were uru god. Ibro dhi maandamano tibro tho kendi. To ine ma jonyuol ni bro iki, to vijende gi bro go koko 1 time, 2 time justice, to dhi to lal kamano. Iwinjo. Samoro ok sirikal ok polise monegi. Because maandamano kosedonjo, ka Gen Z odonjo to gunzis bebiro. Iwinjo. Koro ok en polise monegi, samoro gunzie mo onegi. To dhi kamano, ibiro somo, to kidok gi degree, idok gi sanduk. Iwinjo. Koro beduru piny. Were uru gi wach maandamano. Thank you. Judith. An gima do wacho kuom maandamano ni en gimoro achiel. Onge ka jowuoyo Gen Z nyalo wuok ka dhi yuak ni gi shida ma giyudo. Kasto ng'ama oming'eyo maber ni en e sirikal. Odhi to manyo yo mar kelo jomoko iye kae, kasto ketho wand jok ma bende no omiya jo Gen Z time mar mondo gitim maandamano margi. Mae kelo penjo niya, ang'o momiyo wantiere gi iluongo gi ni intelligent police officers, police service? Why do we have them in the first place? No, what gine monego bed ni ging'iyo ni magi jomagi mabiro ketho maandamano ni. Koro maandamano mane timore atima ma ng'ato ting'o pige gi placard ne obedo koro ni en maandamano matimang'o maketho gine ne mwandu ji. Kasto serikal duogo chatini ubiro tutako go police. Onego bed ni serikal kendo jok mantiere serikal go ema gibiro to gikelo jogegi. Matini ni maandamano kata itimo, kata sani ka wachi nodwa timo maandamano mar peace, nitie ng'at mabiro to donji diere kar kae. Maandamano pod onego bed ni watimo, lakini onego bed ni walos ei wan wuon. An ka ng'ato biro to chula mondo bi aketh maandamano madhi konyo kata nyathina, aparang'o. Ineno, maandamano krach, to be maandamano konego bed ni rumo gi sani. Ang'eyo maber ni an ok anyal ringo no, wachan gi tiel achiel en prosthetic to morono. Koro ing'e ni ringo no ok anyal ringo maber. Koro samoro atieke gi ka internet koni. Ineno, to koro nitie jok Rowere manyalo wuotho several miles to gibe gitieke ndara koni. Matire niya, wakonyre jok manie ndara ni koni to jok manie internet ni koni. Koro jok mabiro to ketho maandamano ni en monego bed ni gine magi miyo wadok chien. Maandamano to maandamano krach magbe maandamano konego bed ni rumo sani. Kamano. Ndik moro madani monde ilose to wamake waduto kapok waloro part mara osuru duto kama ntiere. Rode magi monego bed sirikal dino mondo mi omenda ma John Badi jatend migawo mochung' weche mag omenda geto choko kalore kod chike 4 paro mag chike 4 midatere od buragi. Maromo bilion 178 ochop kare. Rode gi achiel kuom gi maduong' iwacho ni en mibadhi. Mamoko gin magi mantiere kar ka manyalo bedo ka ni dino mondo mi piny Kenya osuni machako di Judith. Mibadhi en gima wacho ni mibadhi chakre kata gi eyot. Kaka no mama uno wabringi ama jonyuli no wabringi. To koro kineno mibadhi ni chakre kuom jotendo wa man malogi. Ka asewacho tini onge aparo ndalo Kibaki chanisa jok mane otimo mibadhi no mak ma jomoko bende noweyo tijegi dak mae dhi mbele. Ne wachi yudo niya budget osebedo allocated. Budget biro bedo allocated ni nyaka government oket transparency mar kelo nwa budget kaka no los kaka no dhi gi gimotimore. Ingeni tiene moro ma gikelo nwa gingiso watini pesa ni nwatimo kama lakini onge accountability, onge budget mobedo program mokete site mar government cha mobedo stamped ni mae gi ma osetimore non ni mae gi mae mana notimore. Nikech at the end of the day komia contract mar mondo mia ater book e school to kachopo buge gi e school. In the first place ngama no mia allocation mar budget ni onego bed ni obedo ong'iyo ni pesa ni notiyo nade. Accountability chako from the president himself. Koro president himself o make sure ni every allocation inafanya the exact thing monego bed ni otimo. To kawaduogo gi piny koni kata kikelo gi e wards tikelo gi e constituency ne wachi yudo kata ke ward gi constituency gi
jogi bende miyo jopiny ok yud the right information. Ka ward na MCA na ok nyalo tati ni buge onge, keluru buge mondo waket kar kae. MCA na dani mondo kotimo gimoro to tim gimoro mondo kete picha mondo miye okombe. At the end of the day, gimano nego bedni school mono nego bedni kelo developed cha en odhi to timo contract ni moro ma ok no bedo ni iyo ne nyamefanya. So there should be accountability and onego bedni giduogo alafu our judiciary system, our kabire police, our courts, our judiciary, like everywhere is just corrupt. My onego bedni gin independent. Ma kata case ko kelni ngani no tiyogi pesa marach, they should be accountable for each and everything. But in my ko se keto to kadhi all pesa matin go negodo president ama governor campaign to kanan gi case to case na no irucho kamano. Ero kamana enya rot machalo mantie ka orakre kodo machal nade okejo. Cleo gimaduong ka en niya, do we uphold constitutionalism? Kaka jotend jopiny be giluoro katiba, nikech katiba is the doctrine momiyowa the roadmap kaka gik moko te winjo bed ni itiyo godo. Koro jotelo winjo bed mokwongo mondo mi wadin wach, nikech gima duong' momiyo gigi timore en kuo, en mibadhi matimore ka. Koro ma is going back to jotendwa niya, owinjo bed ni ging'eyo niya sama gibedo elected, people are supreme. Owinjo bed ni gidhi kacha ka ging'eyo niya gidhi tiyo ne jopiny. Koro means mi bed ni giluoro katiba, ma katiba be kendo chako golo gimiluongo ni values kata principles of governance. Manyiso ma integrity nitiere, accountability manyamino wacho nitie kanyo, luoro dignity mar dhano. Dignity mar dhano tiende niya imiyo dhano respect, jomoyieri ka respect, kendo imiyo gi ngima maber. Koro gima duong' mokwongo en niya, do we have good governance? Be wan gi telo maber? To jomodhi e telo be giluoro jopiny, be gidwaro ni gichange ngima jopiny. An sani for example, kopo ni imiya migawo moro natim, to e pacha ng'eyo niya ni jok makamagi nomiya telo mondo mi adhi atelnegi mondo alok ngimagi, nikech ok mana nikech an maber manoyawogi, to nitie gi trust because nitie jok moko be maninyalo mi. Koro jopiny jotelo owinjo bede ni hakikisha ni accountability nitiere to gi good governance. Aya, nitie gimoro be matimore ka maduong' ma kelo issue Kenya ka ni kickbacks. Kata king'iyo wach adani ni en kickbacks. Nitie joma dwaro ni gidhir tenders kasi imiyo gi pesa moro. Yudo ka ng'ato ni kata nitie project matimore e ministry, project is supposed to cost kata mana let us say 5 billion. To yudo ka ng'ato hike gini kata omi tenda mondo itimdan yud kickback. Koro to me gima duong' en niya jotelo mondo mi oluor constitution, mondo ging'e niya ni sama jopiny oyierogi mondo gilok ngima jopiny. Kamano, Davis. Cleophas aparo ni John Badhi temo, mano mokwongo. Mar ariyo, itegi microphone mari makare. Mar ariyo, aparo ni Judy to wacho that judiciary. Wabed gi cases ma ka oyudi da matene to sentence. Mano story mar corruption. Mar ariyo, aparo ni we need to digitize our functions. Maka Cleophas idonjo office to iketo lweti kamoro to ng'ani Cleophas odonjo tich. Pesa ma ichoko, in fact KRA apani John Badhi osewuoyo mang'eny ahinya wach KRA. Kaka wachoko pesa obed digitized, kaka pesa no tiyo obed digitized, then transparency, then wang'eyo ni mae ka tax watiyo. So digitization and story mar court cases. Then there's the oath of office ma Okeja owacho ni samidonje e telo, so you need to know ni atiyo ne jopiny kinyasacha. To ker bende onego ng'e niya sama osemiye telo, mae ng'ama nyalo yiero mondo konya. Nikech sama ker osemiye telo ni mae mondo ti maber, to ng'ama okwongo yiero mokwongo en Gachagua. Mar ariyo oyiero Moses Kuria e ministry. In king'iya ng'e maber ka ng'ama neno malete koni ma to ok dhi nyalore. Koro wiyo samoro kata pingo sirikal tama. Mar adek en jopiny. Makanyo ta disagree gi Faith ng'anyo, to kata party leader na masani wacho ni nie sirikal ko winjo ka wacho ni ok adwar ng'anyo.
to dhi feel marach. Mano e gima ose fight for. Ng'anyo to gima nyaka pod bedi. Nikech ka things otamore work, nikech okajano okelo a very good situation. Our education sani ni piny, okwange wa gamble gi education system, wa gamble gi healthcare, wa gamble gi our infrastructure, okwadhi maber. Okwadhi maber as a country. Wa gamble gi infrastructure, wa gamble gi healthcare, wa gamble gi education. Mago are three key things manie piny kae. Aya, nitiere gik moko matimore clandestinely. Kizungu luongo ni tok piny. Ni idwa kel kia seeds, kia GMO, gik matimore tok piny, term limit, gidwa medo. Cleophas, etinwani, kokwatang, to nikech jogi to dongo. In another 20 years, 10, jomoko dhi bedo kosi wuok. Wan ka Nyasaye omedo ngima to wan pod wanyalo bedo in another 50. To the next generation be hold you accountable. Koro kik wayie, faith kik wayie. Aye, faith kik yie. Geno mantiere karka. Mana kwanya mana kama Daviso wego no. Nikech sani warango rode gi mantiere karka. Sirkal osewache yo machal nade. Wacho ni corruption ngi beni dino. Okone ka jogi dio go ilil go yo madwarore. EACC ntiere karka. Mako jitero e doho. Ka ono nene gazet. Ng'ato tere doho we thuolo. Kendo wacho ni accounts go yao. Nikech gimokwongo. EACC no kochwalo neno maromo keto jogi nyadieno tiyo yor mibadhi mondo mi yor gik magintiere godo. Mago kod buche mamoko aseno karem kochopo e doho. Koro gima do wacho mokwongo kanyo to sirkal oningo otia bidii, oningo wa hold ji accountable. Iwinjo. We deserve a corrupt free nation. Iwinjo. Oningo bedni kik wabed gi leaders mapod ni malo kata to we know they have dark history. They have very bad their CV is not that good when it comes to accountability and transparency. Koro kanyo to sirkal oningo hold ji accountable. Kendo do ka the independence of judiciary oningo duogi. Mondo kik obed politically swayed. Koro ng'ato ka ontiere gimose make ama gimoro mose miene mar corruption mar what oningo bedni so ei. But koro an gi message moro be ne jowa mani dala. Ka pok wago Ruto must go. Chak gi MP ni must go. Chak gi MCA ni must go. Iwinjo. Yete go. Chak nagi women rep ni must go. Because we have county allocations to magi jok ma moningo bedni we relate godo directly. Iwinjo. Ka indala kachacha to ka ayami ucho kacha kadhi kadem. To wan waringo ga gi probox katacha. Iringo gi probox kata chuodho kinyal kale. Luong governor ni. Iwinjo. Mano ok tij Ruto. Many governor ni, many MP ni, gine monego gibed gi tero wach. Ok gitimo tich malong'o. Iwinjo. Koro chak gi piny katacha. Eko kiidh malo. Mane bottom up. Iwinjo. Chak gi piny katacha. Waweuru miyo jogi liwe. Gibire liel. To gigo koko. To giwero no weche party. Iwinjo. Biye liel tinyise niya. Nitiere tenda moro na winjo ni nosechiw mar gima kamano onego tim. Kapok ichako wuoyo, miwa report mare. Iwinjo. Koro chakuru gi piny katacha kapok utuch malo. Erokamano Faith Ken. Ang'eni Jopati morango ntiere National Reconstruction Party kachiel kodaka ODM ntiere DAPK mabende Judith Njakanyo. Ntiere UDA. Imbe ntiere UDA koso ODM. UDA. Nyakoro mjwa kaono wan gijite. Joma nie serikal jok mani oko giduto gintiere karkae. Waka yueyo masando ka aduogo gi nitie medical camp matimore Mombasa. Jo Mombasa wuok karomgi mano e gwenge makwale Elura Malikoni joja oko ntiere karkanyo kachiel koda kanyasi mar alam ne ringre Austin Makamu jatugo machon mar Gor Mahia. Mago pija achiel kachiel mar nyokura mogo jwang' mawuok Kisumu. Mano legend mar Gor Mahia mabende ogocho ne Harambee Stars. Oganda osechopo karkacha gintiere kanisa mar St. Teresa Kibuye Cathedral maidore kaunti ma Kisumu. Wakao yueyo masani ka waduogo kod mathoth koting'o picha mana achiel kachiel mano mar alam ne ringre Austin Makamu. Waduogo nyakwara mogo jwang'.
una expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale shuru, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Teacher Beach ochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pre design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya kod mgenyen kech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno. Machini kino nyakoro mojong'en mor mara ne podikete kar kaye na mondo dhi e kaunti ma Kwale, mano alwora ma mano wadhi Likoni e Kwale, mondo mi gikonwa ne gik matimore achiel kachiel kanyo ka joja oko nitiere, mondo mi okonwa ne gito ginang'o matimore kar kanyo en thieth manono. Joja oko nyaka sani chal mar wach en mane, thieth ma kamano mokelwa kanyo kod kambi mar Royal Media Services. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, chawinji maber ahinya. Wantiere Likoni, mano mantiere e od bura Malikoni Mombasa, mano kaunti ma Mombasa, ok en Kwale. Wang'eni wantiere libamba mar kaunti ma Kwale, lakini mae Likoni e constituency mogik loka cha en Kwale, to kama wantiere ni pod entiere e kaunti ma Mombasa. Koro e odiochieng' ma kawuono ni wantiere e chenro moyiedhi mobagi kambi mar keyo weche mar Royal Media Services, kuma kawuono ichiwe thieth ne jogo modak e alwora ni Malikoni, thieth manono maonge chudo. To nyaka gie sani kinyalo ng'iyo kata kinyalo ng'eya kanyo endo yudo ka kwan dhano nitiere mowuok mang'eny malich mokalo, maduto obiro mana kaendi mar yudo chenro mag thieth. Maendi en ranyisi ni chalni ji mang'eny ahinya chalni oling'aling'a gi tuoche e udi, to samoro ok inyal wuok oko ni mar weche mag thieth. Samoro nyalo ka samoro nengo, samoro ute thieth, samoro ma ok yudre, to gi weche mang'eny.
Koro kwan oganda mobiro kaendi makwar en mana ranyisi ni chalni ji tuore atuoya e udi to ling'aling'a, omiyo chenro ma kama kobiro to koro gikawe mana kaka gweth mobiro negi. Adwa mana wuoye gi moko kuom jogo mobiro manyo thieth kaendi mondo ginyisa ni to ang'o ma gibiro e odiechieng' ma kawuono, to ang'o miyo ute thieth bende wang'e ni nitiere, to ang'o miyo ok gichopi kaendi. Machiegni ahinya, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni to ang'o mokeli ka odiechieng' ma kawuono ni. An gi nyinga giluonga ni John Okinda, ajadak Malikoni. To osebedo matek ni jowa kaka yore mag thieth sani ne malo. To malo mar thieth emomiyo ineno ka ji obiro mang'eny. Magi jok mobet abeti udi ma kaka giyudo pesa ma thiedhruok onge. Koro kaka kawuono jo Royal Media oamua koriwre kod Ramogi oamua mar kelonwa thieth ka, dhano biro mang'eny kabisa. To gino onego bed maber kata kuom jowa ma jo siasa. Jowa ma jo siasa losa giwacho mang'eny to gik ma gitimo onge. Ka ben ginyalo timo chenro kaka mani ni jopiny, gino nyalo bedo maber zaidi moloyo gimoro amora. Okik bed ni seche mag siasa kaka gik moko kaka nyocho giwuok giriembo gachago ang'ono gibed ibunge nyaka saa 6-7 motieno. To kochopo sama jopiny dwa kony kuomgi to gite giringo gilal. Ineno ka gilosa to gikony. Okay, ito ibiro yudo thieth machal nade, to ang'o miyo ibiro ka moko osiptal? Kaka an gi tuo mar wang' ok ane mabor ahinya, kalure gi tija matiyo osebedo ka chanda. Koro kidhi osiptandego bech thieth sani tek. Koro ka ayudo ni inyalo konywa kendo inyalo timna screening, ang'e kata seche moko an ga gi kansa, seche moko an kod tuo mar pressure ma thieth ne ni malo zaidi, to anyalo yudo kanono emomiyo abiro amua maloro tija mondo abi ayud thieth. Sasa erokamano ahinya. Wayude ng'at machielo machiegni ahinya, waloso gi Ramogi TV achiel kachiel. Chakna gi nyingi to inyisa ni to in to ang'o mokelo odiechieng' ma kawuono ni? An nyinga Roda Silvia Akinyi, adak Mombasa Likoni. Agone erokamano Royal Media Services kuom biro ka miyowa thieth manono kaka wan Gen Z. Wawuok oko mondo mi watim thieth manono, nikech sani kata kidhi osiptal kaka sani thieth kidhi kukae kumoro amora nyaka igol pesa. Koro kawuono wa volunteer kaka vijana mondo mi wayud thieth manono, timno kaka gima biro ne kae sana en cancer screening no emokela ka. Kata kidhi osiptal nyaka igol pesa batin mondo mi othiedhi. Koro wagone Royal Media Services erokamano kuom thieth manono ma odiechieng' ma kawuono. Wayude ng'at machielo machiegni, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni ini akanye to ang'o mokeli? Okay, anyinga iluongo ni Paul Odhiambo. An jadak ma Nyali, Kongowea. To gimokela kae en ni an ga gi diabetes to kod tuo mar sukar. So abiro kendo mokela maduong' ahinya mondo mi aranga ni ka ginyalo timo na screening koka chenro mar kansa. Nikech magi e tuoche mosebedo ka chando oganda. To seche moko iyudo ni yedhe mag pressure to kata gi yedhe mag diabetes, iyudo ni gin yedhe ma nyaka itigo dwe ka dwe. Koro iyudo seche moko idig in your pocket mondo mi make sure ni tumo nade ibedo kodgi. Koro ka awinjo ni jogi ni jo Royal Media nitie kae kachiel gi jok ma jo Citizen, aneno ni mondo mi abid poka yudo kata yedhego e yo manyalo konya. Mane gimokela maduong' ahinya. To kwang'iyo Nyali bor gi Likoni, iwuok Nyali mi cross ferry mibiro Lokani, ok inyal manyo kamoro, kusa ang'o miyo iamua mana ni nyaka ibie e chenro ma kawuono ni? Kusema kweli kaka cancer screening dwaro pesa, to kirango chenro kaka mag SHA pod ok gin gigo matiyo maber. Koro kiyudo opportunity kaminyalo timni screening nono, aparo njoja oko you will go for it. Borno ok en gima, it doesn't matter. Gima duong' en ni dhi mondo mi yud kaka dang' ikonyori iyud kony. Mane gimokela maduong' ahinya. Margo mana moko kuom jogo mobiro manyo thieth e kama wantiere ni, bende wantiere gi joiye kata jokanyono kata jolendo mag Ramogi. Kunyalo neno wang' jowi kanyo endo DJ Vic ntiere kanyo changamka. Mokwongo DJ Vic machiegni sana Mombasa. Akiani iseng'e ang'o kata ang'o misechamo Mombasa ka ng'eni nyaka sani iseng'e pogruok mantiere kin pilau, biryani
mchele, wali, to iki kanyo be nitie mise bile gibisenge pogo gi mokwongo. Hawayuni mokwongo. Mimi naitwa Sheikh Papa Vic. Kijaluo nasikia kwa mbali ni kama newsroom ya Ramogi TV na gallery. Ura amor kabisa. Gima obuoga na awuok Nairobi kangena biro timo DJing. Eno gima time line ka. DJ en pango ji wuoyo gi jowa, joluo nitie kae mobiro nikech wantie kae, wapogo gi pi gik machalo kamago. Nyaka nadonjo Royal Media mae gima oyuda for the first time. Amor. In fact, gigola e TV monda bi atim gima chalo kama e ground kae nikech skin energy ji dhano biro ka gituoche mopogore opogore. Moko approach on the side ngisi ni Vic tafadhali anadwaro operation gima chalo kama gima neno kae litna lakini mora nikech kambi maduong' mar Royal Media Services Rowere kotel ne Citizen TV no Ramogi TV Noro TV obiro timo gima chalo kama Likoni nyaka ne wachaki ngeni ne wachio sa pagare no yudo ka on the ground kata no yudo ka ji osebiro kae. In fact registration kacha sani wase register number 2,249 to pod wadhi mbele dhano pod opongo pap. Wabro twak mang'eny kodi ageni sadhi karumo watieke gi nyadende jaber ka iluongo ni Lynn Ramogi karibu sana Mombasa. Ang'o ma diher wacho mana ka watieko chenro makawuono ni? Erokamano ya George. Mondi achiel kachiel upuonja salamu mopogore opogore kumoting'o nyaka wambaje. Anto to anaparo ni iwacho ni namba sana. Lakini ayudo dwoko kanyo eno odiochieng' maber ahinya George. Namba cholo moro ahinya kod oganda mabende uwuok mang'eny kabisa mar mondo gine kaka ginyalo biro mondo gine kaka ginyalo pimo dendgi. Ma en gima timore mana nono, onge chudo moro amora mabende timo. Miyo pochgi pak ne kambi mang'ongo mar Royal Media and Services kuom kelo gima chal kama endi. Kanyo bende kitemo nono nitie jok moko bende nitie gi nyithindo matindo. Manyiso ni ok warang kata mana igni kata higa moro amora. Bora ni intie Likoni ka endi to intie gi shida moro amora bia mondo pimi eka koro wane kaka daktari nyalo konyi. Yath bende chiwo nono. En pochgi pak. In the meantime bende George arwaki e mbak ndalo nikech sabore wang'e. Nyikwara mokajwa ng'umor, uil, umuoch, kalgino wara. Erokamano nyari Ramogi. Mana kaki winjo janeno mar Ramogi TV mano e nyasi madhi nyime e kaunti ni ma Mombasa. Kumodichi makawuono nitiere chenro moyiedhi mokel gi kambi Royal Media Services ma en mano mar chiwo thieth nono maonge chudo nyedo dak manie kaunti ma Mombasa. Nyasi obagi kawuono e od bura Malikoni mano iluongo ni Mwahima Stadium. Mana kaka inenono wabro medo nyiso janeno maro mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa to chutho motenore kod chenro ni mar thieth madhi nyime Mwahima Stadium kae nono maonge chudo. Joja okwero kamana ahinya e bage yo makare kona Lynn ni ka en wambaje oamba sana ama ambi. Erokamano ahinya wacho si ambi jok mane ka be amba wacho ni kama gitiere. Erokamano ahinya imiego mnazi oduogi anyono bado wacho ni mnazi onge percentage akonde kanyo ni en 20 kata 30 onya bedo 100 wantiere karaka achiel kachiel. Wach mogik kotere kod weche molose sani kod gimo notimre kine machon bende ka wantie waduto no lose paro mano chwal kod Cherargei mar term limit kata medo ndalo mag jatend piny od bura senators governors nyaka MCA uge bich chope abiriyo. Wach mogik wacha kod Judith. Ingeni onego bedni jotelo wagi onego gidok piny gipar ang'o miyo noyier gi in the first place to definition mar leadership en ang'o mano gima onego bedni term limit is a no 7 years kam elignia within ignia bicho osebedo gi deputy president adi ariyo matene niya ignia bicho romo mar mondo development otimre ka onyalo bedo gi deputy president ariyo in 5 years onego bedni gi kelo bills ma benefit individuals ma benefit citizens. Wantiere gi bills mobedo pending ma onego bedni benefit wato oge mosekit. So 7 years is a no. Gitem wotio gi 5 years ni mapodo tamo gi onego bedni wadoke piny to 4 years. Erokamano. Wotio. Erokamano Judith. Okay Jabran wach mogik. Cleo Anyucha dhi makwero nani Senator Cherargei during public participation about term limits KICC. Makwere kabisa ni wach mar medo term limit okwadua. Nikech kata mana sani 2 years mwasemiyo gini. It has been 2 years of stealing, it has been 2 years of poverty, it has been 2 years of abduction. Koro manyiso ni kwa medo gi igni ariyo mamoko kendo en wamedo gi igni ariyo mondo gimed kwalo mondo gimed nego ji mondo gimed ushuru mondo school pod otam jidhi mondo gimobed matek. Koro wach term limit wawero in fact unjo oduogo even kata 4. Erokamano Keja. Davis
Kotieko. No, America not the elections getting 4 years my term limit. Kenya has put up a trust elections. Your Kenya Kiambo Kura. Pokwa you do clique of good leaders and Pokwa demonetize our politics. Kura politics is expensive and overrated. Nyaka chimoro wa achieve all those things. To wapromedo term limit. Gisani, what did you say to 3 years kaya wrong? 3 years. Ero kamana enya Faith Ken Mogik. An Mogik ni term limit as it is now in Manasawa. 5 years ni en Manasawa. Kikwa mede, kikwa reduce. Yeah, kiwa kita 5 years kanyo. But we'll make sure ni within these 5 years, watimo ne jope nyango. Yeah. Aye. Faith Ken, Davis, Oluoch, Judith, Oyo Toro Teach, Kachel Kodaka, Okeja Brian, Iruka Mana Yukun Tulma Bedo Kodo King Makawuno, Sao Sekalo, Sa Angwenda Kapra Beach, Mani Makelo Yiko Maramba Koromo, Eroka Manoko Bedo Koda Kinegiduto, Niga Clofa Soloch, Jaki Sumukanya Kwarmo Kenya Kachango, Bendeno Cheno Moko Magramugi TV, Waradi Chenguk Teach, Kama Yuse Goji, Yose Loyo, Segoji, Dabal, Uriti Masani.